Nikech wachako dine UDA kendi range yo machiegni ahinya. Diponi UDA tiyo kod state resources kata mwandu go mag piny owacho mano mokwongo ywayo jokanyo ma dibedi mag ODM motegno kaluo koseno mondo mi gitiyo kod gik moro achiel. UDA is the ruling party. Gima wacho ni the ruling party en party matiyo. Party matiyo nyiso ni wan wayudo pesa kata mano ODM yudo pesa iluongo ni exchequer, yani pesa mowuok e register political party to luwore gi MPs moyudo. Koro iyudo ka wan wayudo gimoro 500 million to ODM be koro gin number 2 gimbe giluwo konyo. Koro pesa mar party mano mimiyo gi government, jo ODM be miyo gi government. Kasto jopiny jomoyier ka MPs, MCAs, governors ma wan go to gi women rep jogo be gimbe gikelo gimiluongo ni subscription, gimbe gichudo, gigolo tithe ni igolo ga dwe ka dwe, ing'ado gi kacha tiwacho ni party nyaka loyalty nyaka chul. Koro party kiyudo pesa mwan go total dhi run to billions. Koro mane miyo nano wan gi teko, onge state resources motiyogo, kata sani ni walando party primary matimore tarik 10 January, yani dwe mar achiel Kenya te counties 20. Teno ka wapange ma election idhi tim madhi cost odhi kawa gimoro over 50 million. To mano inyiso ni democracy. Koro onge gimoro ni ntiwa tiyo gi state resources. Gimoro tiyo ni pesa mar UDA michulo wa kaka every financial year michulo wano emotiyo kaka dwarore to obedo audited. Jo ODM bedo audited, Auditor General bedhi kacha ng'iyo buge gi, wambe ka gibiro ging'iyo buge wan tang'o motimo to ma utimo marach, ma utimo maber to gigolo report. Koro gima nyalo wacho ni onge state resources motiyo. To kopo ni nitie monyalo tiyo go labda nitie donors kata mana jomoko mowuok mago be jo ODM be nigo. Tie ng'at manya wuok to golo gimo matin iluongo ni donation momboko kete koke wacho ni amiyo amba konyo. Nitie ji mang'eny mowuok to golo kamano kata ker en party leader onyalo bukore kaka en as a person. Wacho ni amba golo gimo matin okonyo go jo party. Erokamano Mheshimiwa Eric. Beni woni ODM